Wadonjo weche mag tuke ni manen jatugo mar volleyball mar Malkia Strikers Janet Wanja oiki kawuone kar kaburi malang'ata e kaunti ma Nairobi. Iko mare no yuore mana gi ji manokwel kendo. Wanja nowito ngimane bang' kedo gi kansa kuom thuolo malach. Wanja en achiel kuom jotugo mosegoyo ne Kenya volleyball kuom higni mathoth kata mana Olympic mokalo ne en e kweth jogo mane odhi e Kenya Paris e piny mar Ufaransa. Lamo ne ringre nyotim nyoro Kasarani. Na Baba na Mwana na Roho. Thank you so much. Okay, thank you, Doc Kago. Thank you so much, Sisters of Wanja.